Kuom thuolo malach thoth oganda ma Kaluo osetudo tuoche mag obuongo kod chunje ka thoth jotuo osebedo ka giringo gode ute mag lamo kendo moko itweyo nyaka gi nyoroche e ute mag thieth. To bende ing'eyo ni tuoche mag obuongo ringo e nyinyo mag del kata DNA. E dweni ma piny mangima ingo odiechieng' mag tuoche mag obuongo, wakolonu matut e wi tudruok e kind tuoche mag obuongo, nyinyo mag del kod ute mag lamo. Philip Ogola nonyuol e gweng' ma Nyakach e higni mag 70 mana kaka nyithindo mamoko. Kata kamano nochako fwenyo ni ok en kaka mbesene, kaluwore ni nochako bedo gi achiedh nade maka kod kacha. Philip goyonwa sigande dak gi tuo mar dang'ni mar paro kuom thuolo mar higni 47. An nonyuola Nairobi to nonyuola Karude. To ng'e kin Rude to ni wito Garude e bungu. Kwa hivyo napon ka mama nanyisa ni konena oparo mana wach matho. In fact nonyisaga ni ilonga ga thoye. As in wuoyi mane o survive death. To an napon gi kachandra kabisa nikech nang'e ni ano kachal gi jomoko gi owetena kata e school be na chandra kabisa nikech na Sandra ndiko. Na Sandra nikech ka somo na Sandra. In fact baba na no tera hospital gimi angolo kapod natin. To kara no ken wach angolo. Nena ni tuo mawich ni man go ma chanda somo. Kwa hivyo kapon natin na chandra na dek loso na da kapoka loso kapod natin. Alafu nangara radual be. Alafu denda be ne yengrega hinya. Koroni pa ini jine nyera ga school. To gino ne kodoga wiya to samoro mwalimu be yanya ni akiasomo akiandiko to nange na riek to kabiro ot kucha mama be chwada alafu nanga nandiko ga gi lwet koracham no chwada binya ka koro ini yudoni kanatin nanga jagoro na ilo ga goro kabisa to no chwada ba we kata goro koro kana chopo secondary na iya no kudwa school nikech jine nyiera ga hinya ni macha janeko macha wiye netek nikech jino kuinja nikech nange na riek to jite ocho ni anafuo koro school na weoga sasa mora chako ringo school ka nafwenyo ni ka wiya teki school ema baba na biro school napon gi jotich to jotich ko ne akia kaka ilongo ga ne ginino ga koda kapod natin kana madho ka kong at least ne wiya ne dok piny nakia ni wiya ringo ga to nakia ni wiya ringo kamano nikech wiya nyalo kawo gik mang'eny kabisa an kaloso kodi kae anyalo somi bang'e gimi paro anyalo winjo kaka kori duongo kata e class mwalimu ne chwada ga nikech noka winji to na winjo ga ena ni wiya kama mwalimu puonjo aneno korsisi kaka ntie gi cracks awinjo kaka ji yao book kata gimonyo lao mano gik ma wiya process te kori fanyo ni mwalimu chwadi nikech ok winj alafu okanya bet karchel for long nyaka chung ma awuoth atugi moro nikech dendan gi energy mang'eny kabisa. Kindegi duto Philip ne okong'eyo gima ne chande ka anyuola to ne kwede ka tudo chal mar ngimane kod juogi. An baba na naloso kode kotho e lweta mano mandalo nonyisa ni woda in gi gweth teni angomo gweth mane nikech mwalimu wacho ni afua mama na chwada ni kiero school nango nikech mama na uko di school kwa hivyo no chwada gani in gi hao ni baba iteri school to kidwa school nango cheni mama ni school ni ahingo anyalo timo gik ma kenda koro ongenga mane nyisa ni wach matuo nikech kidhi dala cheni macha oirga alafu dala wa be ji wacho gani macha dala juogi nikech macha dala jo kongo ineno to gikia ni sandrok ma sante kata karango owadwa maduong owadwa matin kongo chando gi kabisa karango nere meka gi inena wach ma kongo kara tuono any family noka Philip higni ma 45 mar ng'eyo chal mare gima nomiyo chako wuoth kachiel mar nono nonde to nang'e ni an gi ndalo ma tuo ma wich ndalo ma covid nan ga jatelo ma covid an mana konyo ga Ministry of Health social media timo wach ma communication to nabedo matuo kabisa to eka na hospital ka ginyisa ni omera waparo ni gi tuo ma wich
to ber kidhi hospital ber kichako therapy kamano kaka ekana ng'eyo ni karan gi tuoni. Koro fadhina osetho, koro onge ng'ama nyanyisa to nera achiel modong', koro nadhi dala bakete piny inyanyisa ni baba na no chal nadi skul, ni baba ni nokohero ga skul kain to noriek to mama ne riek to nyalo so kisungu to no kosomo eka nono maber ayudo ni tuoni eni anyuola. To karango baba na jiwacho ni ma chal gi baba ne, chunye ber ka baba ne, timbe ne chal ka baba ne, kwa hivyo gini eni anyuola. To oka blame mama na, oka blame baba na nikech ne gikia, nikech ndalo machon tuo ma wich ni paro ni en juogi, tuo ma wich ni paro ni en ni oiri nyithindo go. To adwa ni nyis mama na ni nonyuolo nyathi mariek kabisa, nikech ansani okachopo university, okatimo kata college mora okatimo training mora to tich matiyo ng'ama nigi degree, ng'ama nigi PhD ok nyahinga. Kamano bende noluwo dwaro ng'eyo chal mar nyithindo monyuolo wuon. An gi nyithindo ariyo ikend, lakini an gi adek oko. Kwa hivyo nagocho ni monde nago tagi ni teruru nyithindo go gidhi orangi gi wigi ka gin gituono to gitegi gin gituono. Kane ojahigni 17, Philip noyudo nyathi, kata kamano ne ogidak kod min mare, gimomiyo ne ok oyudo thuolo mar romo kod wuodeno. Clinton Ogola nyiso mor ma en godo tok romo kod wuon mare monyuole e okang' mokwongo e ngimane. Childhood trauma ng'eny sana, gik moko ma iparo mani kata kineno ka nyithindo moko jonyuol negi timo negi, baba gi timo negi, to ing'e maber ni you're lacking something. Your formation as a dad, kech romo kode be omiya afunyo ni there's only one thing ma jaduong' ma baba ni manyanyisi ma there's that connection between you and your dad. Laktar Levi lerono tudruok e kind tuoche mag obuongo kod anyuola. Sama chromosomes gi oromo makoro giloso ga godo nyathi makoro dongo ga e miyo kacha chande, to chromosomes gi nigi gino DNA manigi genetic code, waluonga ni genetic code maloso nyathi. Koro yudo ka nyalo bedo ni achiel kuom jonyuol gi nitiere manigi shida mar tuoche mag dangni mag paro, to yudo ka sama nyathi cha olos kacha chande, nikech nyathicha gimora mora mane dend nyathicha obro inherit kata obro gole kuom jonyuol mage. Levi wacho ni kata obedo ni ok ochuno nyaka tuoni kinde duto dhi kuom nyithindo, anyuola bende ni kod ting' mar geng'o nyithindo kuom bedo gi tuoche gi. Factors manyalo trigger tuo mar ng'ato. Iyudo ka nyathini en ng'at ma osiko penjre gani baba na ni kanye, chieng' moro be nane mama na agombo. Koro mano gima keto nyathino under stress. Sama en under stress cha already isechako trigger tuo mar nyathini, ma dine bed ni nyathini nyalo dongo gi jonyuol ne ariyo mong'e ni mae baba na mae mama na. Inyalo yudo ka tuoni samoro nok nyal lipuka makata ng'at nok nyal ga ng'eyo ni nyathini nigi tuo moro mar ang'owa mar dangni mag paro. Mana kaka Philip, wach mar chunje kod kanisa osemono jotuo mag dangni mag paro yudo thieth makare ka anyuola sikseyogi kendo dangni kod gi e ute lamo. Tudruok mane manitiere kind chunje kod tuo mar dangni mar paro? Waseyudo ni tuoche ma obuongo nigi kit ariyo. Kit achiel en gik ma e ringruok, kit mar ariyo en gik ma e chuny. First port of call nyaka odhi ka psychologist, psychiatrist mondo pime maber, kaeto padiri be donje iye kanyo, nikech koro waneno ga some of the cases ma waneno ka ji chango kendo gi chango piyo kendo gin gi lasting solution, gin ma watiyo kanyakla gi psychiatrist, psychologist to gi pastor. Kanisa ma jolejo ni kod paro mopogore matin kod ma. Ka nitie roho maler to nyalo fwenyo ni ma ok en tuo madwaro kanisa, ma en tuo madwaro osiptal. Koro momiyo iyudo ni kata Yesu owuon ne ok otamore wacho osiptal. Ng'ama iluongo ni jachien ni entie no kanoriembe koa e polo nobiro e piny. Ka Yesu owuon ema nodhi motemo, kata wan sani kaka dhano nyalo temowa. To nitie samoro ma jachien obiro iri makoro loki, in ng'at moro marach, idwa nego ji, idwa timang'o, wang'i lel, kipenji tiwacho ni an apo mana katimo kamano, kata oketi e kong'o mok inyal weyo. Mago to kin teko mag Satan milamo negi to dhi.
Tok ni gimoro amora ma ka paro lokore to nyaka lam, nitie moko ma nyaka ter osiptal. Kata obedo ni tuo mar dang'ni mar paro osemede midekre mag tuoche e del, osemiye owere nyaka kod mine nyithinde, Philip mor ni sani to ngimane ni maber kendo koro nyalo yalo kedo kod tuoche mag obuongo. Nyako Ramogi koro en gima ler ni kanisa kod od thieth duto ni kod ting' e rito jotuo mag dang'ni mag paro. Daktari thiedho to Nyasaye chango.